Irio nade jahera mar penj laktar kawawacho ni ngima en mwandu. Mata ichendo ni en Andruth Otieno kendo en morna mang'eny mar bedo kod odiochieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Yiena mondo mi arwak wendowa kendo daktari wa e studio ubonyisowa ni nyinge ng'a en wuod kanye. Olony e weche mage kae to wadonje twak achiel kwa achiel kok waketho kinde kata matin. Ka bende aparo ni chendo ni wakelo ni kowuok e chuny boma maduong' ma Kisumo. Daktari machiegni e penj laktar. Kamano. Amoso uduto nyikwara mogi kamora mora ma untie. Wagoyo kamano kuom penj laktar mondo wawuo e wach mar lach mapusore kata lach mawuok sama ok owinjore. An iluonga ni Dr. Willis Oyieko, ajaseme West Kopudo, Kisumu County. An mbalariany Maseno University. An tiegruok mara an urologist, daktari ma odokor kalach, kendo an go office Aga Khan Hospital to Kisumu Specialist Hospital. Ero kama na daktari amor mokalo mar bedo kod odiochieng' ma kawuono wagoye mbaka kotendo kod weche mag lach mapusore kata lach mawuok e seche ma ok owinjore. Thothne wayudo ga ni gini timorega kuom joma mine, ng'enyne bende ma thothne wagowega mbaka nikech kotendo kod kaka chwech mar joma mine chala, kotendo kod gik madhi nyime kit ngima joma mine. To kawuono adwa ni wakete maino kuom joma chuo. Ineno ni twagni en kare koso wadoga kuom joma mine kocha? Tuo maber mar ng'iyo kod joma chuo. Anyalo wacho kuom adiera ni joma chuo mang'eny chandore gi wach lach mapusore moloyo. Nikech ng'ama miyo ok nyal yie mondo obed gi lach mapusore, obiro dhi ir daktari piyo piyo. To joma chuo ng'enygi nigi sida mar lach mapusore, to wich kuot moro nitie. Omiyo gilingi wachni. Omiyo ng'enygi ok dhi kuom daktar. Iwacho ni 11 kuom 100 ma jo higni 65 nigi tuo mar lach mapusore. To ka koro in gi higni 85 kadhi nyime, to 35 kuom 100 nigi chandruok mar lach mapusore. To king'iyo joma dhi ir daktar ma penjo wachni, tin moloyo. Nyalo bet 2 kuom 100 kata 5 kuom 100 madhi kuom daktara mondo penj wach malach mapusore. Matimore nikech en chandruok man gi wich kuot mang'eny. Nikech in ng'ama osedak maber, ng'ama ji oluoro, to koro kendo lach pusore. Ineno ka iwuotho tidung' kata ng'ama ne rwakre maler, to koro ok inyal rwako lepi maler go nikech ka lach oton to neno. Koro omiyo wich kuot muoni dhi kuonde monego idhiye. Ok inyal dhi e barasa, ok inyal jodongo wadu ok inyal luongi mondo oteri wuoth nikech kiyie ni dhi tibiro paro ni tanga chiedh nade. Kamoro kata kama itiye bende nyalo chandi e tich nikech sakasa idwa ni ring idhi ol pi. Koro wich kuodno miyo kata mana dhi tich ok inyal dhi tich maber, kendo bende oketho ni sa. Koro luorono miyo koro ibet ng'ama ok dwa bet kuom ji. Ipandori, ikuyo, nikech koro humani cha koro dok piny. Humani koro dok piny. Koro emomiyo wachni en wach ma ber kabisa mondo bet ni in gi lach mapusore. Ok omiyo iluor dhi ir daktari nikech ng'eny ji paro ni kadhi ir daktari to en ani idhi tera pala. Hapana. Teri e palano en gimogik. Nitie gik mang'eny minyalo tim mabiro manyalo thiedho wach mar lach mapusore kapok oparo wach marang'o mar teri e pala kata teri e theater. Emomiyo idwa ni mondo ng'ama nigi sida ma kamano bi daktar mondo nyisi kaka inyalo dak
gi lach mapusore. Nitie kaka inyalo dak kode, nitie kaka inyalo thiedhe bende morum. Omiyo kik wabed ni in gi wich kuot ma kamano. Kendo ok onego bed nomuoni tiyo tijeni. Ok onego bed nomuoni dhi kumonego idhiye. Nikech yore nitie mang'eny manyalo ritogo wach ma kamano. Nyakwara Mugejwang', iwinjo gima daktari owacho. Thoth ne chandruogni thoro biro kaka higni medo sudo kata kotenore kod achiel ariyo adek manyalo bedo notimore e ngima ng'ama dichuo. Kawuono waketo maino kuom joma chuo. To lero kacha ni gini biro duoko chien, ni chien onyalo duoko dwaro ni mondo miriwri gi oganda chien, to ma ok onego bed ni timore kamano ni nikech wich kuot omaki iluora. Joluo go ngero ni wich kuot onego apoe gono. Omiyo kawuono adwa ni mondo mibed thuolo chikiti ni to kare gini nitiere kod konyruok ere kaka inyalo time. Moro kapok wadhi matut daktari, wadwa ni wang'e ne system mar joma chuo kaka chala, kaka omedo, kaka higni medo sudo, kata gima nyalo timore mondo mi koro lach ochak pusore kod gima nyalo kele. To wachak kod system mar joma chuo. Kang'eyo ka picha ni dhi konyowa, to kata kamano ine minyalo leronwa e yo mwanyalo winje yo mayot. Ing'eni lach iloso gi nyarogno. Koro nitie odundu to dag lach noero nitie kama lach wuok godo e dag lach mondo wuog oko. To kanyo inyalo wacho ni joma mon nigi break achiel ma geng'o lach, to joma chuo nigi break ariyo. Mokwongo en gima iluongo ni prostate, miwacho ni tuo makelo tuo jodongo ni. En break mokwongo. To mar ariyo en pelvic muscles. Kanyo ma inyalo luongo ni kasonga kata gi dholuo. Koro pelvic muscles en gima inyalo zuia, kalacho hingi inyalo mako. To prostate to en omake ma ok ing'eyo. Koro en involuntary. To pelvic muscle to voluntary, inyalo mako in iwuon. Koro kuom mano joma chuo nigi break ariyo, to joma mon nigi break achiel. Koro ang'o manyalo timore kuom lach mapusore? Onyalo bet tuo mar ang'o? Mar piru. Kata onyalo bet tuo mar break mapinyno, mawacho mapinyno. Ma inyalo mako kendino. Minyalo mako kendino. Mano nyalo bet tuono. Koro ka tuo mar piru ma en dag lach, ma en dag lach, to gi tuo mar break, gik moko ariyogo. Achiel nyalo dhi marach. Ka achiel odhi marach, to nyiso ni inyalo bet gi lach mapusore. Wantiere kod picha maber mokalo kendo daktari leronwa kinyalo neno dag lach malo kanyo e picha no. Kae to nitiere kumoluwo, wantiere kod prostate. Wacho ni break mokwongo mar joma chuo en kar prostate kanyo. Kae to mar ariyo entiere e pelvic muscle. Tiende ni en kama in owuona inyalo control kata inyalo mako lach seche ma pod ok idwa ni lach owuogi. Ponono ni chandruok nyalo bede, inyalo kele kod iwacho ni gik moko ariyo. Nyalo bedo ni entiere dag lach kata e break mar lach. En kamano. To thothne ang'o makelo chandruok e dag lach momiyo lach nyalo pusore daktari? Kata wadhi e kidieny machielo ma bende en pelvic muscle, ang'o manyalo timore mamiyo lach nyalo pusore? Nitie gik mang'eny manyalo timore. Nitie nerves makelo ote ni piru onego dhir lach oko. Nitie samoro nitie infection. E dag lach nyalo betie. Nitie kata prostate no nyalo bet no odongo makoro dino lach. Nitiere kata ihinyori e onding'i ma spinal cord koro otur, emakelo matero ote mar dag lach mondo kata mondo lach okunre ei dag lach kata lach mondo owuogi. Koro gin gik mang'eny. Nitie kata samoro nyalo bet nang'o ni kansa tuo mar kansa bende odonjore, koro hinyo lach. Samoro nitie kata tuo mar kao oko kocha system mar dhi oko maduong'. Kamoro in gi ich makorore. Ich makorore ma ok kidhi ich makorore koro
oko kunore ginene nyembech ndalo mang'eny kapok idhi oko, kata kao kamano tichukori. Koro kichukori to muscles mag flogo bet weak, nikech ing'e ni dag lach to gi kor dhi oko gin machiegni. Koro gima chando kar dhi oko maduong' chando kar dhi oko matin. Inyalo winjo ka jatuo biro ni kata kidwa golo muya to lach bende wuok. Kichukori bende lach bende wuok. Gika kamago. Daktari Mori nyalo leronwa kidienje mopogore opogore mag tuoche. Winjo kimulo wach mar infections kata tuoche e dag lach manyalo kelo chandruogni. Tuoche gi kang'o donje dag lach kaka mar nerves sama oro ote ni koro sa oromo mondo mi lach owuogi to kata inyalo make in owuon. Infections kaka magi to infections timang'o e dag lach mamiyo koro lach nyalo pusore apusa. Lach mapusore inyalo wach ni opoge kidienje 4. Nitie gima iluongo gi kisungu ni urge incontinence. Urge incontinence nyiso ni iwinjo kidwa dhi olo pi to nyaka idhi mna sano ma ka ok idhi to obiro pukore ma kichopo kucha ting'e ni iseole te. Nitie moro miluongo ni stress incontinence. Stress incontinence mano gi kisungu to en lach mang'o kichikori to lach opusore, kifuolo lach opusore, kata kijir opusore. Mano sana ng'eny kuom joma mine. Kendo nitie kidieny moro miluongo ni overflow incontinence. Overflow incontinence ochalo yawo mopong'. Ka koro koth chwe ka ofulo donjo to chako oko. Nyiso ni inibet to lawi lepi ng'ich ang'icha sate. Ok iwinj kata ni dwa dhi layo olo pi to lach wuok ti osiko oto datono. Mano emiluongo nang'o? Overflow incontinence gi kisungu. Moro nitie bende miluongo gi kisungu ni functional incontinence. Functional incontinence nyiso nang'o? Piru ni bera, break ka bera. To kiwinjo ni dwa dhi olo pi to nikech kamoro ni nwang'o stroke ok inyal wuotho michopi e cho. Kata in gi arthritis, chongi omoko, ok inyal wuotho midhi ichopi e cho. Koro lach wuok nang'o? Nikech iriwori, ionge gi sama iwuogo kanyo michopi ang'o? Michopi e cho. Mano iluongo ni functional. Koro magi e kidienje mag lach. Kaka urge incontinence timre nikech kaka weche mag prostate, kata weche mag nerve, kata weche mag infection. To mixed ni to mane daktari? Mixed, to koro mixed en ang'o? Minuang'e urge incontinence, teminwang'e stress incontinence. Magi nyalo nywandore? Ginyalo nywandore kanyachiel. Mama luore alwa kaka break chal kachiel kod piru mar lach bende chal. Nyakwara Muge Jwang, piru gi dhok machielo wanyalo wacho ni dag lach, ma bende daktari pimonwa. Nyakwara Muge Jwang, en chandruok ma daktari wachonwa kacha ni thothne omako ji to ji ok dwa dhi neno laktar nikech wich kuot ema kawuono wadwa ni mondo mi wagol oko. Ni wachonwa weche mag infections daktari. Infections tuoche kata kute manyalo mako piru kata dag lach githoro bedo mage? Ginyalo bedo mag nyaye koso piru mar lach nyalo bedo gi chandruok ne en owuon mag no kelo incontinence ni? Ginyalo bedo mag nyaye, ginyalo bedo mag idhi kamoro kata idhi e cho kama ng'at mane nigi infection nitie imako, kata onyalo bet ni infection moae ginene itiyo gi tawel ma ng'ato tiyo godo man gi tuono imako tuono. Inyalo bet mag nyaye ka kiriwori gi ng'at man gi tuo kamano bende nyalo kelo wach ma kamano. Kendo nitie tuoche kata mag nyiroke bende ma nyalo landre
machop kanyo kata na tuo ma kata mag nitie TB ma okobo to gin TB ma mako system mamoko bende nyalo mako tuo mar daglach. Yienwa wamake gi kanyo ka waduogo to wabro ng'iya ne ni tinyalo fwenyo nang'o ni nitiere kod lach mapusore kata lach mawuok e seche ma ok owinjore. En mana kaponono ne yudo ka lepi ng'ich kata kiwinjo kidum lach to nokipar ni idum lach kuso ang'o gini manyalo timore ma ifweny ni nyaka bede ni chandruogni chakore. Seche mochakore nang'o kodhi otegno nang'o to be nitiere yore mag thieth. Mago gi moko mathoth wadhi duogo godo e kidieny machielo. Omiyo kik idhi mabor, kik isud kata matin. Some people think love needs to be extravagant, planned to perfection, on display. But sometimes, love is simply choosing to experience the world together. It's discovering new colors side by side, walking hand in hand where the ocean glows, sharing quiet smiles in moments that don't need words. In Mauritius, explore together. From the vibrant beauty of the Valley of Colors to the crystal shores of Ilocef, experiences designed to be felt, not trashed. Enjoy 4 unforgettable nights in Mauritius from just $3,550 per couple. Because love isn't about where you go, it's about who you share the journey with. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, go. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Kawuono ni ok abi ng'wono ne Monty. En nokobiro kawa e station, to bende en pok obiro mosa nyaka sani. Riem nyako ma pari kae chuth. En ang'o mokonyowa godo kae? Agwedhi. Mokwongo adwa ni wachna ni in ng'ano to en ang'o mitimo kae? Adwaro mana ni mama mondo tem matek ahinya oriembu e odni ute. Nyako mantie e room mar gulu, en ng'ano kae? Wantiere kod Dr. Oyeke studio kendo wang'iyo lach mapusore, lach mawuok aoyaye. Iwinjo ni wantiere kod kidienje mopogore opogore, to bende ginyalo biro kidienje 2 kata 3 kuom ng'ato achiel ma waluongo kata ni mixed. Daktari, seche ma ng'ato ntiere kod mixed mar donge koro en lach makoro aoya makoro onge kaka inyalo konye. Kopogore kod lach maton kata lach ma ranyisi mage ma ng'ato nyalo winjo to chich ni nyaka bede ni gimoro rach. Ingeni lach ma pusore ni ingeni ko chakre achaka dichiel. En gima chakre mos. Kori biro neno to kata ka dhi nindo to ichiew didi ka ne ok ichiew chako chiew dichiel diriyo didek. Mano ingeni gimoro timore. Ya, mano ranyisi. Ka idhi kamoro kimodho pi to samatin iwuok nyalo chung' kata mtoka nyadi ng'eny idwaro olo pi. Mano ing'eni lach mapusore ni e laini odwa chako biro. Kaka mago. Ni mulonwa e kidienje kacha achiel kuom gin en stress. To oyudo kacha ni joma chuo kaka ndalo medo sudo kata kaka gik moko medo timore kit ngimagi, nitiere ga surgeries kata yeng'o mitimo e prostate. Bende prostate surgery kata yeng'o mar prostate nyalo kelo stress incontinence kuom joma chuo? Stress kuom joma chuo
Yengo mar jomachuo nyalo kelo stress incontinence. Nikech ko yango ngama dichuo igolo break mokwongo cha. Koro ngama dichuo dogi break achiel. Mar ariyo, sama timo operation nitie gik mwatiyogo mikadho e break mar ariyo kidhi gol break mokwongo cha. Iluongo ni instrumentation. Gik mwatiyogo bende nyalo timo nyalo kelo weakness mar break mar lach. Koro operation sana nyalo kelo wach mar stress incontinence nikech i weaken break mar lach. Makopogore kod kaka ndalo medo sudo kata higni, wach machielo manyalo keto ng'ama dichuo e thuolo mamalo mar bedo kod lach mapusore ni en ponono ni osetim ni yeng'o kata surgery mar prostate. Ang'o kendo manyalo keto ng'ate ong'ala mamalo mar bedo kod chandruok? Stress incontinence nyalo bet nikech moloyo ing'eni kaka ibet kaka nyalo wacho nang'o kaka ndalo ni medore kaka higni medore ing'eni muscles bende mbekni iluongo ni muscle atrophy. Muscle atrophy kotimore to timore del te kata mana brege mamako monego bed ni mako lach. Mano nyalo kelo stress incontinence. Kendo gik manyalo kelo injury mag nerves kaka accident, gik machalo kama. Accident, higni, ting'ini kaka higni ok wanyal control, kaka ndalo medo sude, kaka muscles bende mbekni, kaka dend mbekni te, mantiere gik ma samoro ibiro nyiso kaka wamedo sudo gik minyalo tim mondo mi kata doko ni del mbekni to ntiere kaka pod inyalo control kata pod inyalo konyori. Pono ni ng'ato oseneno ranyisi gi, onindo to osechako chung' dichiel. Ochung' dichiel kodhi olo pi, ochako iko, odhi mar ariyo, koro chopo kama onyalo dhi kata dibich e otieno. Chopo kamoro ma kochiewo to oyudo ka oseolo pi kama ne entiere kod weche ma kamago. Obiro iri kaka daktari, ilonye weche gi. Thothne itimo diagnosis nang'o mondo mi wach ni ma to en kidieny mar mar lach mapusore. Onyalo bedo stress, onyalo bedo kaka ni pimonwa kata mixed. Mano ero olure gi kaka idwa kao history. Ichako gi history. Jatuo gano ni kako winjo. Jatuo kose gano ni kako winjo titime nade. Imule. Itimo ne examination. Itimo ne examination ipime gi lweti mi ing'ito lach kar dag lach nitie koso onge. Kimulo bundiye nitie lit koso onge lit. Inyalo winjo ka lach okunore koso ok okunore. Kisepime, isewinjo history, usenyisi. Ng'eni history ni nyalo nwang'o ni an gi diabetes, kata an nagora piny kama, kata nosetim no operation. Mano history te miyi. Ae kakori timo ipime, tipime nwang'o ni kipime to system mare ni chalo nadi. Nitie inyalo winjo ka kimulo bundiye to iwinjo ka lach nitie wacho ni kanyo lich, kanyo ok lit. Kata samoro ing'eni lach opong'o buond ich nyaka malo to ng'ato to ok winji. Nitie kamano. Ae bang'e ibiro ka wadwa pim lach, wadwa tim gimiluongo ni scanning, tim ni ultrasound. Ultrasound biro nyiso nang'o prostate cha bende en lach koso ok en lach. Lach pili wacho ni modh pi nyaka winj kidwa olo lach. Kunore i dag lach sano en adi. Iko ni dhi ol pi. Kiseolo pi chak iduogo ichak pimo ni to miseolo pi ni adi modong' igole te koso moko odong' kiasi mane. Mano to lach bende kopim tidwaro ni nitie infection koso nitie onge infection. Nitie sukari i dag lach ni koso onge sukari. Infection mano bacteria. Nitie remo e dag lach ni, e lach michiwo ni koso onge remo. Mago te gin ranyisi minyalo timni. Ae bang'e koro daktari nyaka ng'e nang'o. Miya history makama. Pim masepimo ogolo makama. Gini nyalo bet makama. Koro inyalo thiedhe kama. Awinjo kimulo kamoro kanyo daktari ni tiere kaka ipimo kapo nono ni dag lach ka entiere kod remo
ibro ng'i gima nyalo kelo remono hinyruok mano bede kod weche makamago kata manyalo bedo nosebede kachiel kod sukari. Ok ang'eyo kapono tuo mar sukari ka ng'ato nitiere godo, obesity, ratil mamalo mar del, diabetes, kama gibende nyalo keto ng'ato ng'ala mamalo mar bedo kod incontinence. Achiel kuom gik ma nyaka wang'i en lifestyle. Kaka ng'ato dak. Kaka idak. Ing'e ni ka in gi del moyieny ahinya, ratil mamalo mar del. Ka in gi ratil mamalo mar del, in gi risk mar nwang'o tuo mar sukari. Kendo ka in gi del mamalo ahinya, ing'e ni muscles tin koro boche mang'eny. Koro miyo weakness cha bet ni nyalo there are chances mag weakness mar muscles ni malo manyalo mi incontinence. Koro momiyo onego bed ni ng'ato timo exercises mondo bed lean and clean. Nyalo maro miyo koro geng'o go incontinence. Kendo gik moko kaka madho ndawa, kimadho ndawa ing'e ni jafuolo. Kijafuolo kaka wawacho cha kifuolo mang'eny, stress incontinence biro donje. Kimadho ndawa in gi chances mar ang'o? Mar cancer mar bladder. Awacho ni cancer mar bladder be nyalo timo ang'o? Nyalo kelo incontinence. Makamago. Kendo sama watimo mipimo bi, ing'e ni sama itimo scanning, ing'eyo ni inyalo nwang'o kata nitie kite ei dag lach, inyalo nwang'o ni nitie kata growth ei dag lach, kaka machalo kaka growth mar cancer, ok mar kata mar prostate, mar dag lach owuon. Magi gik ma pim gi nyiso. Koro ka pimo nyiso mane ma koro itimo ang'o? Ithiedho. Ka en infection, ithiedho infection. Ka en growth moro, ithiedho growth. Ka en prostate, ithiedho prostate. Wantiere kod picha moro maber manyiso kama lach ilose kaachiel kod hotogoro, kuma lach ringe mochop nyaka e piru kata dag lach mowuog nyaka oko. Ni mulonwa kacha kidienje mopogore opogore ma chandruok nyalo bede ma ang' nokel lach mapusore kata lach mawuok. Ma e picha mane wawacho daktari. Mabende ni pimonwa kacha ni chandruok nyalo bedo nyaka kidneys malo. Mabende nyalo kelo chandruok piny ka. Mula chandruoge manyalo bede kidneys, awinjo kidwa mulo kidney stones, emoparo na kanyo mondo mi puonji Ramogi Ajwa kotende kod chandruok manyalo wuok e kidneys malo mang' nokel lach mapusore. Nitie sama nyarogno nyalo bet gi kidi. Samoro gitindo to gimole odundu ni to gibire odundu mar lach ni. Mar lach miluongo ni ureta ni. Kakoro ka gisebere blada ka to gidongo mos gidok madongo. To kidi onge remo. Ng'eni koro bakteria manie kidi ni ok thiedhre nikech ang'o? Kidi onge remo. Ng'eni kichiwo yath ringe remo. Donge eko dhi ogo bakteria. To ka koro in gi kidi ma ok gine ma onge remo, yath ok nyal chopo kuro. Koro nyiso ni ka in gi kidi to koro infection ithiedho to duoga ithiedho to duoga. Nikech kitegi bende samoro nyalo gwaro hotogoro ni, onyalo gwaro kata dag lach ka aseche mosedwar. Ogwaro dag lach, omiyo ila remo, omiyo remo kanie dag lach en gima nyaka ng'i ahinya. Onyalo bet ni kansa momiyo ila remo, onyalo bet ni in gi kidney e dag lach omiyo ila remo, onyalo bet ni in gi infection e dag lach omiyo ila remo. To remo no nyalo bet no oa e dag lach kata oa malo ewi nyarogno kucho obiro piny. Maka ng'ato neno ka layo remo bende mane en ranyisi machielo monego bed ni ok ikawe yoro yiem, onego bed ni kawo okang' madwarore mapiyo kaka nyalore, nikech ok ing'eyo ni ogware e kiasi kata kiwango okang' marom nade. La remo, lach mapusore, samoro iwinjo ka en ok obi kod olo, ok obi kod del machwakore, enena opusore apusa kamano, samoro remo be mineno ka tiyo lach. Ka in gi infection to deli nyalo ore. Ka in gi infection sami iolo pi tiwinjo nyaka iwinj rem. Ka in gi infection sami inyalo neno ka in gi discharge bende, kata kilayo lach motimo duro
ma ok ler. Mochalo man gi iro. Mago tiende ni infection. Seche ma ng'ato neno ranyisi gi daktari, samoro en lach ma otimo duro, en lach mantiere kod remo, en lach ma pusore kaka ne wawinjo cha, en del ma samoro chwakore nikech koro infection osebede. Okang' mokwongo ma ng'ato onego bed ni timo, onego bed ni ng'ato temo thiedhore kende mondi ka nikech wacho ga ni modh pi mondo mi oluok nyiroke, modh pi mondo mi okony nyiroke, oluok hotogoro mar lach kata odundu mar lach. Koso onego bed ni ng'ato dhi e osiptal achiel kachiel. Kineno gik kaka mago to ber kidhi ir daktari mondo fweny chon shida mantie. Nikech ok en kawaida mondo ine remo e dak lach. Ok en kawaida ni iwinjo del maliet. Inyalo winjo del maliet iwacho ni an gi malaria, kara ok en malaria. Idhi pharmacy inyiewo yadh malaria to kara en bacteria moro nono. Omiyo ber kidhi ir daktari mondo timni pim. Kaito bende watimoga wache chenro mar penj laktar ka ni ok in laktar. In chika itine dendi, ng'ia ni gima timore dendi, kineno ka gimoro ok kare, lach masik pusore mane ok timrega, rem seche ma ilayo, remo mantiere lach motimo duro kata ma otimo iro, tema tek idhi ne laktar, kik inyiew yath e od yath ma ok ondikni gi daktari. Yeno waka uyueyo. Ka wadugo nyaka Ramogi Ajong' to wadhi nyime. En gi thieth kidienje mopogore mag lach mapusore, thieth chal nade? Niwinjo ka daktari dwa ngekonwa ni kik iluor, dhi ir laktar mondo mi yud konyruok. Omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ukitaka kupata huu wimbo kama sikiza tune yako, bonyeza *860 *280 hash na utabarikiwa. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak mago Ratil piny. One was got in opposition. One was got in opposition 50 years. Mae ukiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Kar chakruok, wach ne nitie.
Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Mugi TV. Yoweri Tuhaburwa Kaguta Museveni 5,148,845,000 constituting 75.38 valid votes cast. Jatend piny ma Uganda Yoweri Kaguta Museveni otelo nyaka sani e kwan mag ombulu mosekwan ikini ma Bobi Wine ywak ni odinne e iode. Gimedruok mar kwan jopuonjre mag senior mapok odonjo e skunde nyaka sani wi chudo mag somo, wanono nengo mar somo e skunde mag senior e pacho ka. Wakaniambia unaweza lala flat, nikaambia hapana, nini mbaya afande, sikujua hata ni ardiu. Wakanipiga, mwingine akakucha akanieka kofi. Duol mano tije obile IPOS chako timo nonro ne teko mathoth mane moko kuom obile otiyo godo ne chuo moko mane tugo tuk pool e gwenge mag Nandi. Penj laktar kokalira Mugi TV ngima en mwandu moro mang'eny ni chendo ni biro ne achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Kisumo. Wang'yo lach mapusore gigo manyalo kele, ang'o gini minyalo timo ponono ni neno ranyisi mane daktari owacho cha. Iwacho kacha ni parne giuru kata ging'eyo kineno ka lach dwa pusore kuomi nyaka bede ni gimoro osebedo marach. Gimobedo marach no ino kinyal fwenyo. Kineno ka en lach ma wuok to wuok gi rem kata wuok gi remo, en ranyisi ni nitiere gimoro marach, tem matek ne laktar. Kaponono ni en lach machiere kod oduro timo iro tem matek mondo mine laktar. Moro nyalo bedo ni nitiere kod infections, tuoche osedonjo e dag lach kata e nyiroke, iwinjo ka nitiere kod del machwakore kod samoro olo mane daktari opimonwa ka tem matek ine laktar. Daktari ni nyisowa tests mitimo mondo mi ofweny ni en mane. Wang'e ne yore mag thieth nikech niwachonwa ni gipogore opogore. Wabodok e types kacha kata wang'e ni type ka type thieth ne chal nade. Ne wantiere kod stress incontinence. Mori bro neno kumi bro chako godo kod thieth kaka chal. Okay, wanyalo chako gi urge incontinence. Wacha gi urge. Koro urge incontinence. Kaka wawacho ni en incontinence mabiro ka inwang'o ranyisi moa oko. Awanyiso ni kata iwinjo kidwa olo pi idhi yawo dhoot koro kasi kabisa. Kata ineno ga kaji wuotho to nitie kamoro e yo makanyo ok ng'ato kadh makolayo. Mano omi information nonegala layo. Kata kineno chuma chiegni, mano urge incontinence. Tango ma awawacho nang'o, nitie onyalo bet ni nitie shida e break kata e dag lach itself. Koro ka urge incontinence ni upimi mondo wang' ni in gi prostate. Koro prostate nyaka gol. Ka urge incontinence upimi mondo wang' ni in gi kidi e dag lach, mano nyaka thiedhi. Kono wang' ni in gi growth e dag lach, mano nyaka thiedhi. Kono wang' ni dag lach ni nigi samoro waluongo ni hyperactive, o contract ka lach matin okudore to kasore odwaro wuogi, lach matin okudore kasore odwaro wuogi. Mano be nitie yien minyalo, tablets minyalo miyi mondo obed relax. Ka ni infection, treat infection. Mano urge incontinence. Nyiso ni nitie obstructive, nitie gima dine, gino nyaka gol. Ka nitie tuo e wall, kor dag lach no,
nyalo thiedhe, nitie yien minyalo mi mondo thiedhego. To kako ibiro ka stress incontinence. Stress incontinence awacho ni samoro nosetimni operation. Kakor mieti ni kamoro sana kagia nyuol. Koro kotimni operation ka ng'ama dichuo to en gi stress incontinence. Koro dwarore ni timang'o itim exercises mag muscles ma wawacho ka. Kikibed ni ok itimo exercises. Example mar exercise inyalo pimo gi idwa dhi oko tizuia. Itemo ni mondo kik idhi. Idwa dhi live. Itemo make. Itemo make. Maga example. Nitie mitimo gi jomolony. Iluongo ni physiotherapist. Inyalo dhi migi puonji kaka inyalo timo exercises go. Pelvic exercises. Manyalo strengthen. Manyalo tego muscles mag pelvis. Mano bende nitie. To bende nyaka avoid gik ma wawacho kaka smoking and all this. Lifestyle nyaki loki. Then stress incontinence bende kidhi daktari ka en break nitie moko ma appliances mitiyo godo. Nitie inyalo ketni catheter misoyo iye. Inyalo ketni catheter man gi oko ka ng'en ng'ama dichuo iluongo ni condom catheter. Inyalo kata ketni mpira e buo bundi. Inyalo ket kata gimiluongo ni sphincter. Artificial break. Mano kapo ni ogol prostate koso mana. Ogol prostate koro lachwa inyalo ket break. Joma mine tiketo ne gimiluongo ni pessary. Isoyo koro dino kar dod lach. Ng'ama dichuo inyalo ketni kata gimiluongo ni sling. Clamp. Makori mako ikete en very soft oyom tikete nyimi ka mondo omaki. Koro en iwuotho ga wuotha. Koro iwuotho ga wuotha. Makidwa olo pi kor kigole. Kor kigole. Bende nitiere sani pads mag joma chuo. Ma ka in gi stress incontinence tinyalo rwako. Inyalo rwake gi inawea ti ikete e bwo inawea kanyo ka lach otone to absorb oginene omodho lachno tik bende koro ok ibi winjo. Nitie moko bende mirwako kang'o ka sirwaru ka thoch. Sani nitie mirwako ka thoch. Ma kata kiserwake to lach otone ok neni e long, oywayo kabisa. Mago sani konyo kabisa. Inyalo rwake, ji mang'eny rwako gidhi tich, gidhi e yoregi. To ilera bende tik ok iwinji. Mano konyo ahinya e weche mag stress incontinence. Nikech en gima bira apoya kamano. To manyiso ni lony nitiere kendo nitiere kaka gik moko osemedo sudo. Moko onego bed ni wach mar lach ma pusore ni pod miyo ji wich bar. Ok onego bedi, ok onego bed omoni timo gigi. Ok onego bed ni omoni medo lony mari e ngimani. Koro wang'e ne overflow ma ato thoth ne thieth ne chal nade nikech kwa ng'eyo stress kacha to stress aneno kacha ka unyalo bedo managed kod gik ma external. Inyalo rwako athoch, inyalo rwako ni wacho nitiere ochalo peg ma irwako kod weche makamago. To ma be this solve problem niko soma ina koro i-manage ineno kaka idak kode. Achiel kuom gima en kaka inyalo ngimani dhi nyime. Ngimani lokore. Ngimani lokore kaka idongo ngimani lokore. To konego bed ni ngimani lokore to the positive, to the negative. Yes. Ebo mi wacho ni kata kisibet jaduong' moti. Ti isika kaka ngimani ne chande. In English wacho ni you adapt. Kaka piny lokore timbi lokore. To kilokri towards the negative, ilokori towards the positive mondo mi ngimani odhi nyime yo makare. Wang'e ni thieth mag overflow daktari. Overflow incontinence. Nyiso ni mostly en ka nitie prostate kuom ndalo mang'eny lach osebet ka kudore mi koro dag lach wiyi owil gang'o gitije monyacho timbe koro en obet abeta kamano.
nitie samoro ma ini woni chwe yaw biro kara daglache mokuot kiti daktari wacha mulane ka ma nango ma en na lache mo ponge bodi kogole to yo fuongore kara chwe mi woni chwe kara ok chwe mane obo to nyalo timre nango nikech kuom aminga ino kidwa dhi daktari iwa ipani kudhi daktari to gimibo iwachni mokwongo nango en operation hapana nitie yien mag prostate minyalo mi ol pi maber kapod wach mar operation onge bende nyalo muonyo yien gi ma bende tuo moro none ma koro kata kawo tuo mar lach koro mio overflow incontinence inyalo bet nikech weche ma wachogo lakini nikech ang'o nikech kacha prostate is kuot koro nyaka gole nyaka gol prostate to kata kapok ogol prostate inyalo miyi catheter inyalo miyi mipira mondo ibedgo makoro golo galach nikech ing'eni ka in gi overflow incontinence gima rach kabisa monyalo keloni en tuo mar nyarogno nikech koro nyarogno golo lach to onge kuma dhiye koro duoko tuo malo kuom nyarogno makoro ibro bet kang'o gi failure kisungu wacho ni kidney failure kisebetgo kore nang'o ine dialysis emiterie ma wang'eyo wach mar dialysis kaka cha neno kaka luoko mar dialysis wik achiel idhi diriyo to pesa ne ng'eny to ngimani bende koro onge koro mondo kik iginene kiwinjo shida mar lach dhi ir daktar koro overflow incontinence nyaka gimitimo mokwongo en gole iketo mpira inyalo ket e laini mar lach kata inyalo ket gi oko kibundi mano kamano kendo koro mondo othiedh ang'o othiedh gima ne dine cha kosegol gima ne dine cha ka en prostate ting'ade oko ka pipe modinore iluongo ni stricture koro itimo operation mar pipe no iyawo nikech nyaka ung'e ni aora maringo ema pige ler to dago pigi ochido kendo top ga ng'enyne kendo top ga mano e system mar lach bende system mar lach maringo mawuok oko system bet maler ema onge infection to lach modinore ema kelo infection ema kelo kidney failure ema okelo tuoche mang'eny e del momiyo nyaka wadhi ir daktari sama ineno ka in gi shida mar lach kik iwe nyaka ochop kama koro in gi overflow incontinence daktari winjo kimulona weche mag yedhe mopogore opogore bomulonwa ni thothne yedhegi ng'ato nyalo muonyo kata ng'ato nyalo tiyo godo kuom thuolo marom nade to e seche ma itiyo kod yedhegi ere kaka onego bed ni ritori wawinjoga kendo usepuonjo e chenro mar penj laktar ka ni nitiere yedhe ma kimuonyo kata nitiere yedhe ma kitiyo godo to koro nitiere nyaka kaka iwe gik moko kaka kong'o inyalo keto gik moko kaka chak thenge kod gik makamago ponono ni tiyo kod yath mar thiedho incontinence ere kaka onego bed ni ritori mondo mi yadhni oti e yo makare kaeto bende watiere kod weche ma samoro ng'ato tiyo kod yath to kochako dhi maber to weyo yath nus midhiero kata chandruoge magini nyalo kelo ne ng'ato ponono gin penj adek e achiel ponono ni ng'ato otimne surgery otimne yeng'o mar prostate kaka ne wawacho cha onego bed ni oritore nang'o nawinjo diere moro nitiere gimoro ma uluongo ni irrigation kosetimne ng'ato surgery mag prostate onego bed ni ng'ato bedo nang'o kod weche makamago koro wan e thieth kod kaka ng'ato nyalo ritore e diere mag thieth nitie yore mopogore opogore ma ng'ato onego tim koluwore gi thieth mar dag lach sana kaka thieth mar tuo mar piru to gi tuo mar break awacho ni nitie yien minyalo chiw mondo kapo ni piru mari ok nyal ting'o lach mang'eny nitie yien michiwo mondo relax the muscle mar piru mondo oting' lach mang'eny mano ka shida mar piru nitie ka en shida mar prostate nitie yien kata mar break nitie yien ma kochiw to koro
muscle mar pelvic muscle ok miri ahinya o relax mondo lach owuogi ma prostate bende kochiw komi yadhno koro relax muscles mag prostate mondo yawre matin mondo lach owuogi. To en gima kiweyo chamo yadhno to dok mane wang'e. Koro yadhno nyaka imuonye yath kaka daktari onyisi. Komiyi dwe achiel imuonye dwe achiel korumo idok ir daktari. Kik iwuoni kori chango. En koro nyaka dhi ka koro chopo kama korang'o idhi daktari koni yien mimiya gi daktari tinde ok iti. Kata ka muonyo gi ok ane pogruok. Koro mano e sama inyalo chak wach mar operation mar prostate. To prostate iteri mana kang'o kopim nwang' ni ngima in gi remo maber inyalo wuotho miya kama idhi kacha ok nyal teri ka ok ngima maber. Osechek ni oboyi chalo nadi, adundo ni chalo nadi, osechek dendi te. Eka inyalo teri operation mar prostate. To bende samoro nitie ga luoro ni an hika ng'eny ok nyal teri operation. Hapana. Joma nigi tuo mar lach mar jodongo emiteri operation. Wasetimo operation kata joma higni gi 100. So long as ninyalo wuotho michopo ofis daktari ayo pimo nwang' fuondigo ka ngima ithiedhi mi dog dala. Chon cha ing'e ni ka idhi operation mar jodongo ok idhi duogo. Tinde opogore. Opogore nikech yath imichuoyi yath onding'i ok mi yath mar nindo. Itimoni operation ma ok ong'adi. En operation mitimo gi lony masani ma ok ng'adi. Ibet e osiptal ndalo 4 ndalo 5 iwuok idhi dala. Iwuoye wach irrigation. Irrigation itimo bang' operation. En itime odiochieng' mokwongo gi mar ariyo. Ng'enygi mar adek irrigation osegol, mpira osegol, idhi dala kang'o kionge mpira. Tin jotuo sana madhi dala ni odhi gi mpira bang' operation. Ng'eny gi dhi ka gionge go nikech lony marang'o. Lony masani omiyo operation en very safe. Inyalo wach gi kisungu ni en very safe. I don't know in our language. En operation moko nego beni mi kibaji kata matin nikech en operation mitimo kod lony manyasani ma seche ma idok dala tipuonji mana kaka idhi ritori mondo mi samoro makosa manitimo mokwongo cha kuom ranyisi nyochi madho ndawa koro dendi ji ka kong'o kod weche makamago miyo chandruok bedo e system mag gik makoro nyaka ang'iwe mondo mi ngimani obed maber. To bende sama itimo operation gi lony mantie sani kowacho ni omiyi yath onding'i to nitie monitor computer kanyo TV beno keti minyalo ng'iyo kaka itimoni operation nikech itime gi kamera. Kamera obedo connected ma kidwa neno ka in jachir ing'iyo ang'iya kaka daktari timoni operation. Tiende ni lony nitiere, konyruok nitiere. Daktari, adwa ni mondo mi aduok ni erokamano makende kuom kawo thuolo mar ibiri puonjowa kendo ijiwo joma chuo ni gini ok onego bed ni miyo ng'ato wich kuot. Ok onego bed ni ling kode to mono ngimani dhi nyime tem matek mondo mi ne laktar Dr. Yieko Gini nitiere kaachiel kod lakteche ma bende osomo gimisomoni manyalo konyo ji mang'eny. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Namba mar simu bende kinyalo chiwo wanyalo duoko erokamano mathoth. Okay. Namba mar simu en 0720 299 505 kata gi dhowa en 0 7 2 0 2 9 9 5 0 5. To ka wadwa biro neni niwacho ni wanyalo dhi Aga Khan? Ofisa ni Aga Khan Hospital, Doctors Plaza, room number 5. Kata inyalo dwara Kisumu Specialist Hospital, anie 4th floor.
Erokamano nya daktari Amor kenda Amor mang'eny aduoko ni erokamano mathoth ka uthuola ng'eni dich ibiro puonjo gando wako tinde kod wach mar lach mapusore ichiwo jipo makende kendi nyiso wa okange mag thieth magini nyalo kawo luor ma ng'ato nitiere godo ni samoro nyaka teri e pala uoyo daktari olero ni inyalo chak gi yedhe kendi biro tiyo kod yath kitiyo godo kaka dwarore to kibibedo kod chandruok ni to kochuno ni nyaka teri e pala en operation ma very safe kaka nowacho kendo gima ni bodhi nyime yo makare okamano daktari kamano Amor kenda duoko erokamano. Thank you very much. Ne daktari marwa waduoko ne erokamano mathoth jogo mochung' ne kamera kachiel kod taya ler mar studio duol erokamano mathoth ne director na Alex kachiel kod producer na Perpetua erokamano mang'eny ne jahera mar chenro mar page laktar kia kelo chandruok kawuono daktari opuonjwa gik mang'eny tiende ni okolo chandruok mani nyalo bedo godo nikech ne kia nikech koro sani ing'eyo nyaka kendo odiochieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno oriti uru masane.